Yakoromogi sadek marotieno tarike na par kod ariyo dwe mar auchiel higa mar 2025 intiere kama kare mar mondo miyud weche manyien odiechieng' ma kawuono. Budget mar komenda mar 2025 en mano mane osom kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Chenro bende ne obedo godo od bura e seche mok tin ne seche ariyo mane osomo budget ma piny owacho chano tayo godo chenro mage e komenda mar 2025 e kidienje mopogore opogore kae budget no migawo mar somo mayudo pok maduong' mar omenda matene piny owacho e komenda ni oketo pek e weche mag somo. E kinde bende ne osomo budget e chuny boma ma Nairobi ne nitiere ng'anyo kutenore kod tho mar Albert Ojwang'. En wach ma bende osebed kae luwo machiegni odiechieng' ma kawuono. Duol mochung'ne weche mag apisas mag obila IPOA ne ochopo e nyim kamati mar od bura mondo mi giduok penjo. Gaye mar Jomin Buche bende ne ogwel kanyo. Kweth mar Okwach Kich bende ne ogwel mondo mi ne gichiw ler kutenore kod tho mar Albert Ojwang' mabende odiechieng' ma kawuono ne okelo ng'anyo e chuny boma ma Nairobi e seche ma bende John Mbadi ne somo kanyo budget ma odiechieng' ma kawuono. Bende nyamburko ariyo gin mago mano wang' e chuny boma ma Nairobi mana ka johera jogo magin jogo makendo tich oganda to kod jopiny ne nyiso ichwang' margi kotenore kod tho mar Albert Ojwang'. Kotenore kod mano bende Nyakwarom Ojwang' en ni kar thieth ma Bagathi bende ne ogolo lipot margi kotenore kod kaka Albert Ojwang' ne ochopo kar thieth no ne chal nade. Nyakwarom Ojwang' magi to kod mamoko mathoth magi weche ma omiyo pek. Kweth rowere gi jokendo ratich oganda obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kinde mane somo budget ka giywak e wi tho mar Albert Ojwang' e lwet obila. I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. Migawo mar somo emoyudo pok maduong' e budget mosom gi jatend migawo John Mbadi. Oyango budget mar trilion 4.29. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. Gikone, Kenya yudo yedhe mag chanjo maromo dos milion 3 mar geng'o kahera kod chanjo mag polio. Nyakwarom giro kamano kumiyo Ramogi TV kaka pile laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw kendo gi thuolo mar mondo mi ilos koda. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka gigo. Ka wachako Nyakwarom Ojwang' en weche motenore kod budget mangima ma trilion 4.29 en mano mano somo odiechieng' ma kawuono kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Budget no adani mondo mi mana pok mare mathindo thindo mondo mi ne budget no omenda en mano mane oketi ma chal nade. Budget kaka lero kanyo Nyakwarom Ojwang' en budget en trilion 4.29. Telo maduong' gi chenro mage duto mi omenda maromo shillings trilion 2.3 en modong' gi kwano omenda mathoth mano piny owacho mamalo. Od bura omiyo omenda maromo shillings bilion 47.9. Doho omiyo omenda maromo shillings bilion 27.8. Ka wadhi nyime Nyakwarom Ojwang' e budget achiel onogono en ni budget no NGCDF omenda migero godo kuonde chung' od bura bende omiyo omenda maromo shillings bilion 58.8. Counties omenda mobedo ka counties pogo e kind gi counties 47 omiyo omenda maromo kanyo shillings bilion 405.1 mano medruok mar omenda ka ipimo gi mano chiwne gi higa mokadho. Migawo mar somo oyudo kwano omenda mathoth mar bilion 702.7. Chenro duto mag somo Nyakwarom Ojwang' omiyo omenda machal kamano ka nitiere kod pok mopogore opogore weche
weche mag tayo chenro mag junior secondary, weche mag free primary gi secondary education somo manono, weche mag siro somo e kuonde tiegruok mopogore opogore mbalariany kaachiel kod mago mag lwedo TVETs, weche mag timo nonro, weche mag somo bero rang'iny mag somo kaachiel kod weche motenore kod bero kuonde somo mago kaka infrastructure bende mipok mopogore opogore kanyo kaachiel kod weche mago mag chiemo e skunde ama bende piny owacho osebedo ka chwalo gin mago ma omipok e bwo omenda maromo shillings bilion 702.7 pok maduong' mogik. Ka wadhi nyime wantiere kod weche motenore kod kuonde mag thieth, wantiere kanyo kod bilion 138.1 piny owacho osebedo ka wacho ni weche mag thieth gidwani mondo gibere pacho kaendi universal health coverage, gik moko kaka primary health care monego bed ni imiyo jopiny. Kwan omenda nitiere kanyo bilion 138.1 kaachiel kod weche mag chanjo mopogore opogore ne midhusi mag vaccines, omenda go oket e bwoe kanyo. Weche mag pur gi chiemo, sectors mopogore opogore e bwo pur bende omiyo omenda mopogore opogore ka kwan omenda go duto oting'o omenda maromo shillings bilion 82.8. Weche mag blue economy, mwandu mag nam, aneno komi omenda kanyo kaachiel kod weche mag bero ndhadhu mag pur to kod mwandu ma igolo e lowo e pacho kaendi nitiere e bwo omenda maromo shillings bilion 82.8. Weche mag arita nyakwara Mgajwang' gin mago miyo pek higa ka higa kendo sekta mar arita en sekta maduong' omiyo omenda maromo shillings bilion 253.8 e budget mar omenda mag 2025-2026. Ka wadhi nyime nyakwara Mgajwang' en ni wantiere gi weche mag gero udi. Piny owacho nigi chenro mag gero udi ma nengo gi lwar, gero ute mopogore opogore, kwan omenda moketi en shillings bilion 120.2. Gedo mar ndara, kongo apaya mopogore opogore, yawang' apaya manyien to kod mago ma otenore bende wantiere kanyo kod omenda maromo shillings bilion 217.3. Weche mag tudruok, lony to kod mbui ma bende piny owacho kaachiel kod piny mangima sani koro chenro mag gidok e lony manyasani to kod mbui kwan omenda maromo shillings bilion 12.7. Ngima mag joma ng'aw kanyo oting'o kidienje mopogore opogore kama oting'o omenda mane jodongo, jogo mane ng'ol mopogore opogore bende gintiere kod omenda maromo shillings bilion 41.3. Nyakwara Mgajwang' kinde mane somo budget ni nitiere sigana mane timore kata gima ne timore bathe kanyo, rang'ia ni ne en ang'o wach ma osebedi kaluwo. En wach mar Albert Ojwang'. Ng'anyo madwaro ratiro ne mane jandik mbui Albert Ojwang' mano itonge mane lweto bila ne obagi chuny boma ma Nairobi. Jong'anyo ne odina paya madongo ma Nairobi nyaka log tich mar obila ma yudore Jogo House ka gidwaro mondo jalupo gaye mar obila Eliud Lagat ogwetao. Lal maduong' ne onene kinde ng'anyo no makamano kamoting'o geche ariyo ka jafwambo marwa Armstrong Osutwa mioler. Rakruok mapek ne oneno e kind obila kod jong'anyo e jumbo ma Nairobi. E kinde mane jatend migawo mar omenda John Mbadi ne hikore mar chopo e od bura mamalo kowuok e apise mayudre log tich mar migawo no, ng'anyo mapek ne dhi nyime e ranga apisno. Kaka sa sudo, ng'anyono ne omedo metni ka obila nomedo kedo kod jong'anyo. Kata obedo ni ne gitemo tiyo kod iro malungo wang', obila ne yudo pek e geng'o jong'anyo go mane donjo e chuny boma ma Nairobi katiyo kod apaya mopogore opogore. Ng'anyo makamago ne omedo tedore kendo kelo lal bang' ka moko kuom jong'anyo temo wang'o geche mag kambi omenda mar Wells Fargo. Ne ochuno apisas mane rito gechego mondo ba magine kor lwasi mar temo keyo jong'anyo. Kata kamano, jong'anyo go ne ohewogi kod teko ka giwang'o gari achiel e apaya man Kuruma ka gari machielo mar ji giwegi bende ne owang'. Nope mag choko taka mane oket e chuny boma ma Nairobi mar bero alwora gi sirikand kaontino bende ne okethi ka jong'anyo go ne ochweyo ketho nyaka teyni manie bath apaya. Motelo, moko kuom jokedo ne ratiro kod rawere mane ng'anyo ne ochako ng'anyo mamuol kinde machuok kende kapok ne joma undu donjore kendo kelo lal. Ng'anyono ne odhi nyime odiochieng' ka rawerego ne buogo rocho chenro mag somo bajet ma dhi nyime od bura ka gidwaro ratiro ne Albert Ojwang' mane owito ngimane e lwet obila. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod ng'anyo kaachiel kod ngima mar bende itime nonro mar Albert Ojwang'. Ler mogol kod kar thieth ma Mbagathi oyango ni Albert Ojwang' ne oter ka osetho ma ok ni ne otere mondo oyud thieth kaka obila osebedo kawacho. Obok mayango chal jatuo mogol kod od thieth ma Mbagathi olero ni Ojwang' ne oter kanyo kar saa 8 kugwen ma piny rugo Jumapil.
Kata kamano ne jal ma chunye ne osechot chon kendo dende ne osebedo mang'ich ka gikoni ne otho e tesend obila ma Central Nairobi. George Bati miyowa ler. E kinde ni ma jopiny medo dhiro mondo nyisgi adier ewi tho mar Albert Ojwang, japuonj ma jahigni 31, ler ma medo wuok ewi tho mare medo lokoyo e chuny kendo nyiso pogruok kod gima obila ne owacho. Kata obedo ni obila osebedo ka omako chung' ne Ojwang ne otere od thieth ma Mbagathi ka en kod hinyruok mondo oyud thieth. Why was he taken to Mbagathi and not Kenyatta National Hospital, which probably could be a little bit near? Let me say this. Both of them are government hospitals. Both Kenyatta and Mbagathi Hospital. Maybe for the officers who are taking him to hospital, they made a decision to take him to Mbagathi. But both of them are government hospitals. And we believe that they have got what it takes to treat a sick person. Lipot mogol kod laktar mane nie tich e od thieth ma Mbagathi oyango ni Albert Ojwang mano chwal kar saa 8 mar otieno ma piny rugo Jumapil e od thiethno ne en ringruok maonge ngima kendo ne en kod hinyruok mabuogo chuny. Lipodno yango ni lend wang' Ojwang ne okuot marach, lwetene ne orudhore ka remo ne wuok e toke, dhoge kod wengene bende. Tok wiye ne ni kod ranyisi mar gima ne ong'adi kendo dende ne osebedo mang'ich dhi, ok ne oyue kendo adundo ne bende ne ok gwechi kata matin, ranyisi mar jal mane chunye osechot. Jochiw thieth kata nurses manong'iyo Ojwang sama ne ochop kode od thieth ma Mbagathi okoni ne ok oternegi jatuo to jal manosetho. Lipodno koni ringre Ojwang ne oter kowuok e tesend obila ma Central Nairobi. Lergi duto ma ogol kod od thieth ma Mbagathi opogore kod wach mane owuok e dho obila ni Ojwang ne oter e od thieth mondo oyud thieth. Lipodno bende yango ni Albert Ojwang ne otho e tesend obila ma Central Police Station Nairobi. Kata obedo ni obila koni ne giyudo Ojwang katak thing kar saa 7:39 otieno ma piny rugo Jumapil kendo yuko kode nyaka od thieth ma Mbagathi mondo tem res ngimane. Ler mar od thieth ma Mbagathi koni Ojwang ne ok owuok e tesend obila ka ngima. Lipod od thieth ma Mbagathi wacho dhok machal kod duoko mar bero ne ringre Ojwang, ma bende ne okoni Ojwang ne okalo e sand ka ne pok owito ngimane, ma opogore kod dho obila mane koni ne ogoyo wiye en owuon nyadinwoya e kor ot. Gima duong' ma wayudo en ni nohinyre ahinya e korka wiye, ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be nyocha ohinyre to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Ka koro ler mag obok mag od thieth ma Mbagathi koni Ojwang ne oter kanyo ka chunye nosechot. Penjo en ni ang'o momiyo obila ne otere e od thieth ka giwuondore ni en jatuo mane dwaro thieth. Ere kaka jal mane ne ok ng'itni ne nyalo goyo wiye korot kaka obila ne owacho motelo? Magi gin penjo ma familia mar Ojwang kod jo Kenya dwaro duoko margi e kinde ma obila kaachiel kod apisa matimo nonro to medo chiwo singo mar timo duto manyalore e yangadier ewi tho mar Albert Ojwang. George Bati, Ramogi TV. E tielo machielo, gai mar obila Douglas Kanja, director mar obila ma Okwach Kich Mohamed Amin kaachiel kod jakom mar IPOA chopo nyim kamati mar od bura mochung' ne arita ndiko dhoge ewi tho mar Albert Ojwang. E kindeno jotelo gi oyudore kama tek lero gimomiyo gisebedo ka ginyiso jopiny weche mogajore kaachiel kod pogruok mar saa e andika mar chenro mar ndicho mar Ojwang. Duol mar IPOA yango nitie tudruok mane obedo e kind jogo mane oloso chenro mar ketho picha mar wang' dede CCTV. Okinyi ma kawuono e nyim kamiti mar od bura mochung' ne arita, jotend arita ma pacho ka moting'o gai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod director mar obila mar Okwach Kich Mohamed Amin ochopo mar keto ler ewi gajruok mar weche ma osebedo ka ichiwo ne jopiny ewi tho mar Albert Ojwang. Kanja kod nyawadgi mar Okwach Kich Mohamed Amin oketie tago maliet mar keto ler mong'ith ewi chuok mar thuolo mane jalupo gai mar obila Eliud Lagat nochiwe ng'ur ne Okwach Kich yudo duoko kowuok kuom CAK kod reto mar meko mar Albert. The team was formed on the same day. You went and got a statement from Eliud the same day. You wrote to CAK the same day. They replied the same day, and the following day you're already in Kisii. Amin kata kamano
onyiso jood bura ni gin ne gitiyo mana tijgi kaka chikegi ne oyango. All cases reported must in as much as possible be expedited. But like I said, we did not accord the matter of DIG Lagat any special preference. Mohamed Amin bende oketi mondo ler kaponi Albert Ojwang ne ochopo e tesend obila ma Central kongima koso oyo. Amin onyiso jood bura ni en notiyo kod andika mar tesend obila ma Central mane yango ni Albert nochopi e tesend obila no kaneno makare. As per the record and your own submission, correct, under oath, yes, the deceased was presented to the Central Police Station in normal state, physically. Yes, as per this, yes, and it is very, very clear. Okay, we picked that. While appearing normal. Yes. And we are going to of course, he's not a doctor, I know, but appearing normal. Exactly. Weche kata kamano obedo matek mar lero pogruok mar sai kinde manorwake Albert tesendo bila, kinde mane okete nyinge buk, kachiel kod kinde manoyude ka ogamo yweyo. Who reported at some point as per the OB to be the suspect well. Later, at that is at 21:32. Then at 1:35, he was now reporting that to be kicking the wall. Kaluore kod director mar okwach kich Mohamed Amin, andika mar obila nyiso ni noyud Albert kamutni kendo gweyo kor ot kinde mar saa 7 kod dakika 35 mar otieno. And have found most of them well, apart from the last cell where he found a prisoner, namely Albert Omondi Ojwang, who was alone in his cells, making a lot of noise while kicking the cell walls. Neno ma opogore kod neno mar obila mokwongo mane wacho ni etielo mokwongo Albert nogo wiye kor ot kamano ema nokelo thone kendo bang'e ni noyude ka ogamo yweyo kendo ne oling' thi. Penjo en ni e kind saa 3 kod dakika 32 manorwake Albert e tesend obila mokete kare kende nyaka saa 7 kod dakika 35 mar otieno ang'o manotimore ne Albert. From 2:32 to exactly 4 hours. 4 hours. So now the evil had happened within the span of these hours. Bende oyangore ni chenro mar rocho picha mag CCTV ne ochan gi achije moko kendo ne gigore simbe wi kaka ne gidhi timo timno kaka yor rucho neno ewi monj mar rawera no. Somebody called somebody to come, okay, and actually he was asked whether he could delete a particular section. He said he can't, he has to do it all of it. And he did that. Jakom IPOA Isaac Hassan wacho ni gibiro dayo dho jalupo gai mar obila Eliud Lagat kanyaka sani achije ma ok tin ne 23 osedadhogi. Ogai mar obila Douglas Kanja bende oyango ni jalup ne biro chuno ni obed tenge mana ka wacho miene ewi nek makamano. The investigators said that they will have preferred to take all statements from all the policemen involved before they can now confront him and in him being the final person who made the complaint. It's on that basis that now he can be able to step aside to allow for that completion of that investigation. E thuolo no, duol mar IPOA oyango ni e thuolo mar dweche 4, jo Kenya makwan gi romo 20 osethoyo dang'ech gino makoro kelo luoro. We have one, annex 1 is the deaths in the last 4 months in police custody. Annex 2, how many? There are 20. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Yakora mogodi sigana madungo de chima kauno mar budget counties dido pok mar omenda mar shillings billion 405.1 le budget mari komenda mag ganero gi 25 le counties makaluo county ma Migori kod Kisumu ama dido pok maduong mar omenda mar shillings billion 8.8 kumoro kamoro kilo gi county ma Homa Bay ma dido omenda mar shillings billion 8.5 County Siaya yudo pok maromo billion 7.6 e budget mari komenda mabende osom. Jojuma nigilerno. Kata bed ni counties ne dhiro pinyo wacho mondo koro omenda mar pok mar counties ma ong'ere ka Equitable Share obed billion 450 e budget mari komenda 205 nyaka 206 counties oketnegi omenda maromo billion 405.1
e budget mane osom kod jatend migao mar omenda John Mbadi. Omenda ma omi counties ni kata kamano en medruok kod atamalo 17.6 ka ipimo kod omenda mane oketne counties e omenda mag 2014 nyaka 2015. County governments will receive 405.1 billion in the financial year 2025-2026 as an equitable share of revenue raised nationally, an increase of 17.6 billion from Kenya shillings 387.4 billion in financial year 24-25. The 405.1 billion represents 25.8% of the most recently audited revenues for financial year 2020-2021, way higher than the minimum of 15% prescribed in Article 203(2) of the Constitution. E omenda ni maipogo ni counties, county no Nairobi, e moid omenda makore lach, omenda maromo bilion 21.1 ka ilwe kod county no Nakuru, moid omenda bilion 14.3. County malamu madhido pok matin mar omenda ni, omenda maromo bilion 3.4. E counties makaluo, county ma Migori kod mano ma Kisumu, ema dhi yudo omenda maduong', omenda maro bilion 8.8 kuom moro ka moro, ka county ma Homa Bay dhi yudo pok maro bilion 8.5, ka county no Siaya dhi yudo pok mar omenda maro bilion 7.6 e omenda mag 2015 nyaka 2026. Kaka yo mane counties ogolo chiemo ma oromo, cholo pi maler ne oganda kod keto ler, piny owacho ka okalo kuom budget mar omenda mag 2015 nyaka 2016 oketo omenda maromo bilion 69.8 ne counties. In order to ensure food and nutrition security, infrastructure development, improved water and sanitation systems, among others, county governments will receive an additional 69.8 billion as additional allocations. E budget mar Kenya mar hikomenda 2015 nyaka 2016 oyangore ni gope maromo 65,625 manego giromo bilion 571.6 magin mago ma ochaki higa mag 2015 osechwal ne nyim duol mondo chuogi kod piny owacho e higa mag 2013 mondo ng'e kendo piedhi kapok ochul jogo eko mane otimo tije mopogore opogore ne piny owacho. Jatend migao no mar omenda ni owacho ni duolni oseng'i atamalo 57 mag gopegi manengogi romo bilion 522 kendo kuom gigo manengogi romo bilion 219 gin mago ma osepuodhi mabende konego chul kod piny owacho. In this respect, the pending bills verification committee that was appointed in September 2023 is currently finalizing its report for submission by end of this month. Since its inauguration, the committee received a total of 65,625 pending bills claims valued at over 571.6 billion. The committee has analyzed 57% of the bills received valued at 522 billion. The 57% is in terms of numbers. Out of this, a total of 229 billion has been recommended for settlement. George Juma, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda John Mbadi opedho budget manyiso ni migao mar somo amiyudo pok maduong'. Budget makamano nyiso ni sekta mar somo amiyudo pok mokalo sectors duto. Sekta nigi pok maromo shillings bilion 702.7 milioni biro konyo bero sekta no. Migao mar thieth bende oketne bilion 138.1 matayo chenro mag thieth ne oganda e Finyakidi nigi ler. Enyimod bura, jatend migao mar omenda John Mbadi nochopo kendo pedho budget mar hikomenda 2025-2026. Budget makamano mar shillings trillion 4.2 onyiso pok ne sectors mopogore opogore pachoka. Sekta mar somo emano momi pok mamalo gi shillings bilion 702.2. Omenda no biro tiyo ne kidienje mopogore opogore sekta no, kaduol mochung' ne ndiko jopuonj TSC biro yudo pok maromo shillings bilion 387.2. Omenda moketi ne chenro mar siro somo e skunde mag mbalariany kata HELB romo shillings bilion 58.5. Skunde mag junior secondary bende biro yudo shillings bilion 28.9.
ka omenda mabiro konyo fuong'ruok e sekta no romo shillings bilion 0.7. Motelo ne ma ywak no bedo ni chenro matayo penj no komi pok moramora. Chenro no koro yudo pok mar shillings bilion 5.9. Koloso jatend migao mar omenda John Mbadi no wacho ni nitie dwaro mar rango kendo keto elai kaka omenda matiye kidienje mag sekta kaka mar somo otigodo. While we are cognizant that examinations must be conducted as scheduled later this year, there is need to undertake a critical evaluation of the costing of examination, assess the sustainability of the program in view of the prevailing fiscal constraints, and explore optimal options for delivering national examinations in order to ensure economy and value for money in public spending. Mr. Speaker, a key consideration is the merits of public funding of examination fees for all primary and secondary school candidates, including those from well-off households, as opposed to targeting the vulnerable students in our schools. Sekta mar thieth mabende osekwa koda chiedh nade makinde ka kinde ahinya to ng'anyo ma jochiw thieth ma ibuo UHC mosebedo ka yuago mondo piny owacho ondikgi e yo mongirore koro yudo pok maromo shillings bilion 138.1. Bende yuak osebedo e kinde mokalo e wi nok mar chanjo mamoko pacho ka kod dok chien e yudo yedhe magayo teko kute magayaki. Ma kaluwore gi chungo sir mawuok pinje maoko bang' jatend piny Amerka Donald Trump ka otelo. Pok moketne chenro mar UHC mabiro konyo tieko chiedh nade ma jochiw thieth e bwo chenro ma UHC kadhe romo shillings bilion 6.2. Kamano moketi mar konyo weche makedo gi tuo ayaki kod malaria romo shillings bilion 17.3. Kamano moketne chanjo duto romo shillings bilion 4.6. Magi duto igeno ni biro konyo bero sectors mag thieth kod somo pachoka ahinya te yor geng'o ng'anyo makinde ka kinde. Mr. Speaker, access to quality and affordable health care through the Universal Health Coverage program is central to this government. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 138.1 billion, up from 123 billion in the current year's budget, to the health sector to support various activities and programs. This includes 6.2 billion for universal health coverage, coordination and management, 13.1 billion for primary health care, and that is up from 7.1 billion in the current year, and 430 million to provide medical cover for the orphans, elderly, and disabled persons in our society. Mr. Speaker, to lower cases of HIV, AIDS, malaria, and tuberculosis, and enhance vaccines and immunization program in the country, I have proposed 17.3 billion for the Global Fund and Kenya shillings 4.6 billion for vaccines and immunization programs respectively. Oganda jo Kenya koro keto wangi maneno ni ochumi mar piny Kenya biro chomo kanye ahinya to e bwo telo ma John Mbadi wirani ma budget ne mokwongo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar omenda John Mbadi opedho budget kendo mar komenda kendo yango ni piny owacho digite tim budget makamano kokalo choko osuru duto maromo trilion 3.3 kaka yo madino fuok mar omenda maromo bilion 923.2. Piny owacho dhi olo omenda maromo shillings bilion 591.8 e pacho ka achiel gi bilion 284 kuwuok e pinje ma oko. Chris Owino nigi lerno. E budget mare mokwongo ka jatend migao mar omenda John Mbadi opedho e nyim od bura budget mar trilion 4.2. Mbadi osungo budget mare mokwongo kaka budget ma owinjo ywak mar oganda jo Kenya kuom rem medo gi osuru manyien kaka yo mar keto e tim budget makamano. We have taken deliberate efforts to enhance transparency and promote inclusive policy making and deepen public understanding of government economic priorities. We have not only intensified media engagement through the TV stations and radios, but have also engaged the public in open places like Jivanji Garden, Bunge la Mwananchi, and Mombasa County, where we held a meeting at Swahili Port Amphitheatre. Similar engagements have also taken place in other locations in Nairobi, Mombasa, Eldoret, and Nyeri, thereby providing valuable insights and lessons which have been taken into consideration. Eduoko mare ne moko kuom jopiny mosebedo kod kihondko ewi kama sirikal dhi yude omenda mar keto e tim budget makore radhai kamano. Mbadi owacho ni osuru mar oganda jo Kenya ema dhi kawo ting' mapek e keto e tim budget manyien. We have reduced revenue projection to be in line with the trends. Therefore, Mr. Speaker, revenue projections in the financial year 2025-26 budget and over the medium term
are consistent with the growth of the economy. Kaluwore gi Mbadi, sirikal geno choko osuru maching maromo $2.7 kaachiel gi osuru mamoko maromo bilion 560 kendo chwalo kwan osuru duto nyaka $3.3. Okang' makamano dhi weyo sirikal kod fuok mar omenda maromo bilion 923. Resultant fiscal deficit, including grants, is projected at 923.2 billion, which is equivalent to 4.8% of GDP, down from the estimated 997.5 billion or 5.7% of GDP in financial year 2024-25. Kaluwore gi mano, sirikal dhi kawo hola maromo bilion 635 kowuok e bengi kod kembe mag chiwo hola ma pacho kae, kaachiel gi bilion 287 kowuok e pinje ma oko. The fiscal deficit for the financial year 25-26 budget will be financed by net external borrowing of 287.7 billion, equivalent to 1.5% of GDP, and net domestic borrowing of 635.5 billion, which is equivalent to 3.3% of GDP. Mabiro e kinde ma piny Kenya dhi tiyo kod omenda makore lach maromo $1.1 e chulo nyinyo mag hola mane okaw e kinde mokalo. Magi timre kinde ma jo od bura to puoyo bajet manyien kuom chwalo chenro mag dongruok ne gwenge duto ma pacho kae. Hola mag piny Kenya kata kamano pod ochung' e $1.11, wach ma pod mayo sirikal omenda maromo mag chwalo chenro mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Isoma budget mane osomo dichima kawuono mar komenda ma 2025-2026. Migawo mar pur emoko kuom migepe moyuto kaka omenda ong'inje maromo bilion 46 ochwal mar jiwo pur ma pacho ka kendo dhi reso sekta mar pur e yor nyayo chiemo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Katodoko ni nyang' jadimo kawuono othinyore lo motwo e kod kirope mar bajet kendo chope od bura mar chiwo chal mar bajet mar komenda mar 2025-2026. E od bura, jatend migawo mar omenda John Mbadi olero ni sirikal otengo maromo bilion 46 e sekta mar pur, monywando bilion 8 mar mbolea e kod bilion 10 mar medo ndhadho ne mwandu mawuok e pur to kod keyo pi ne puothe, milion 800 kanyayo chiemo motiap to oketne maromo bilion 1.2 to kod chenro mamoko mag tego yudo chiemo pacho ka ne maromo bilion 1.5. Mr. Speaker, in this respect, I have proposed an allocation of 47.6 billion for various programs under this sector, despite the fact that agriculture is largely devolved. This includes 8 billion for the fertilizer subsidy program, 10.2 billion for the National Agricultural Value Chain Development Project, 800 million for small-scale irrigation and value addition project. E pith ma pacho ka, maromo bilion 2.3 otengi mar neno ni jopith mag jamni to kod le mamoko oyute chenro no. 1.2 billion for food security and crop diversification project, and 5.8 billion for the food systems resilience project. Kauso mag jamni to kod rito gi to kod kit thieth mag chich jamni oketnegi milion 1.6. To promote livestock production, I have proposed Kenya shillings 2.3 billion for de-risking, inclusion and value enhancement of pastoral economies programs. 1.6 million Kenya shillings for Kenya livestock commercialization program. E pith mag rech to kod uchumi mag nembe oyudo maromo bilion 2.3 madhi reso sekta no ahinya to kar rech makabonye kaunti ma Kisumu. Mr. Speaker, to support the growth of blue economy, I have proposed a total of 8.2 billion to the blue economy and fisheries subsector. This includes 2.3 billion for aquaculture business development project, 2.4 billion to the Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Project, and 500 million for the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Training Center. Magi duto oser kod jo od bura mane ojiwo jopur mondo ti kod thuolono mar yute sekta mar pur ma sirikal oneno ne makare ahinya to jopur tiang' mayuak ne kembe mag tiang'go. Eno koketnwa pesa maber e fertilizer gi kodhi. Tato ket koda pesa maber e blue economy. Mano to dhi directly mondo kony jowa e Nyanza kuma wawuoke. Pesni moket ne ji kata e KYP.
aneno kama youth ka omora sana niwach koro wayudo kama youth nyalo dhi to time gik moko mabiro bedo tije go nyaka kata mana gi kazi kwa vijana hakuro duogo tineno ka koro mano biro miyo gimineno ka timre kata maandamano gi dhi dok piny niwach nyithindwa dhi yudo gima timo. Wan kaka jopur mar niang' mokwongo inyo maber nikech mbolea beche odok piny. Mar ariyo oketnwa pesa makoro kembewa ok chak bed gi ting' mapek manyocha wan godo cha. Mar adek ineno ka jok mapidho kofi imiyo ga allowance iluonge nang'o mimiyo ji bang' kosechuli cha sani okete budget marwa ni jogo mapidho sukari bende dhi yudo gimoro bang' michulo gi ma official cha. Omiyo jopur nyaka medre gi kwan mar ata malo margi mar pur. Wach mar ariyo ma yok nyal wilgo jopur mane nigi gowi mang'eny mane kambi omako pesa gi nyocha ka wuok dala juma mokalo an gadieri kenda wacha yanga nigi mor nikech chudo margi mar niang' osechako donjo negi simbe aching ginyo maninda to pesa donjo nda to pesa donjo mane ka kodwa ni sani koro pur mar niang' odhi malo. Jakoro Magajwang, chiemo wuok e pur mawuok kuom jopur ema migawo mar omenda otengo ne omenda mondo mi jopur. Jakoro Magajwang, chiemo wuok e pur ma migawo mar omenda otengo ne omenda mondo mi ochop ne jopur mondo mi ginya chiemo pacho ka. Penjo maduong' ni to bende omenda go biro chopo ne jopur mondo nya chiemo koso puoth gibiro mana chiego kayongo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Lere mar Od Bura, Nairobi. Nyakoro Mogi Toki do report ma Walter Nyambaga akia ni kayongo to mango e weche mag omenda kachiel kod budget. Kata kamano kikri mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar oimore tok ywe bedo kwa gombaka kod jalony e weche mag omenda wakola ne e budget no obedo kwa loso kod FCPA Hesbon Molo ka intere studio marwa ma Kisumu. Kikri mabor odano konyo wakola e budget ni to bende en mano ma piny owacho biro bedo gi thuolo mar chopo kare mondo mi otago do tingma. Kikri mabor waduogo tok ywe matin. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Ok ginyal wei ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indika polis timang'o. Ka yeng tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijo. Waluong ne polis. Yes, ayuri.
Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en maro imero chieng' mabende piny Kenya osomie budget mabotayo chenro mag piny owacho ikomenda ma 2025 wasifuno ni mago moketie sectors mopogore opogore, sector mar somo, sector mar thieth, sector mar pur, sector ma bende otenore kod tend loch gwenge. Kwano omenda moket kanyo bende wasomo ni weche motenore kod kaka piny owacho paro mar mondo migibiyud omenda ma biro siro budget ni. Kotenore kod mano Nyakwar Mgajwang' adwano los kanyo kod FCPA Hezbono Molo jalonye weche mago omenda kachiel kod kwanto kod mago entiere studio marwa ma Kisumu kod abedo thuolo mar mondo mi watwag kode. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odhi masani chenro maro imore budget en mano ma osom. In ka ng'atno mosebedo ka ng'iyo weche mag omenda to kod lony machal kama inyalo wacho ang'o ka wachako ewi budget no? En makare koso en mapek ma ok wanyal biro chopo ting' mar neno ni oti kode tayo chenro mopogore opogore ma piny Kenya? Erokamano ahinya. Amoso Nyikwara Mgajwang' ni oimore. En odiochieng' maber ka wabedo ka wachiko itwa chakre ne Migosi Mbadi ma en jalony weche mag omenda kendo en achiel kuom joma iluongo ni professionals kata experts mane odonjo sirkal mar broad based kosomonwa budget mokwongo kawuono. Budget no gi pacha neno ni en budget maber e yore mang'eny. Nitiere kuonde ma odhi maber gi jopiny. Yore mage modhi maber gi jopiny. Iwinjo ka jotelo mang'eny owuoyo ka wacho ni migepe mane ging'iyo, obed migawo motenore korka weche mag sukari, obed migawo motenore gi weche korka mag blue economy, nitiere kako keto omenda moromo. Weche thieth ka bende ne nitie gi ng'ikruok moro, nitiere kako dhi kodgi maber. Kama ne bet to nitie matin en korka migawo mar chiwo gimiluongo ni subsidized fertilizer mimiyo jopur, mane mana neno ka odok piny higa mokalo ne bilion 14, sano oduoke bilion 8. Kata kamano kar value chain mar agriculture okete bilion 10. Tiende ni nitie kama ong'enya gi konchiel to mede komachielo. Omiyo e yor neno ni migawo ka migawo omi kony, aparo ni budget ni ober. Kidok e weche mag somo, nitiere kaka kama ne ng'ikruok nitie kar school feeding program, nitiere pesa. Nitiere kaka bende TSC omi omenda mar neno ni gi ndiko jopuonj manche nitiere kaka intern teachers. Kendo aneno ka kidoke korka thieth, jogo mane joka kenilo ni Nyamrerwa bende nitie kaka koro orwake payroll, teni koro gin jo minyal chul. Omiyo ber gi yorno. Koro kodoka ka kidwa yudo omenda, mano bende kende ma koro japiny nyalo ng'e pek ni to omedo ushuru koso ok omedo ushuru, nikech inyalo kwano kaka idwa tiyo gi pesa to kaka idwa kumigole pesa ka indie makoro pek nitie. Aparo ni korka kaka idwa sodne ni budget ni otiyo, ok omedo ushuru. Taneno ka nitiere paro moliek mang'eny manyalo miyo omenda mar sirkal odhi malo ma ok omedo ushuru ne ji mang'eny. Kata kamano nitiere kuonde 1, 2, 3 moko ma omede 1, 2 moko matin. Ahinya mwandu manche nigi gimoro miluongo ni zero rating mar VAT. Tiende ni VAT noket rate mar 0%. To koro golgi 0%, oket tie gimoro miluongo ni exempt. Tiende ni chien kacha kane en 0, to tiende ni kiuso kata gimoro siling 10, to okimed VAT moro e wiye. To kane dhi ng'iewo gik miloso gi miuso siling 10 ni, to VAT mane ichulo sirkal duoko ni. Sani koro thoth mwandu mang'eny ogole zero rating ni, oket kamiluongo ni exempt. Exempt tiende ni kata ne en mana sabune mane iloso to iuso, to mwandu mitiyogo te ming'iewo mondo mi ilos sabun ni, kane nitie VAT to koro ok oyieni mondo mi iwach ni mondo duok ni pesa ni mane itiyogo e yor loso sabun ni. Tiende ni bech mwandu gi nyalo medore matin nikech ogol gi zero rating to ket gi exempt. Mak mana kamoro dipenjri kaka japiny ang'o momiyo Migosi Mbadi otimo kama. Kenya ka wachore ni e pinje ma oluorowa ka te wan ema wan gi garama mamalo mogik e weche mag VAT
tieni VAT ka sirkal osechoko mang'eny to chako chokao pesa gi omiyo weg ohala bilion maingo bilion 300 gi wiye. Ma ndiye ma sirkal dwani mondo gol oko mondo mi duok fuok piny mar budget mar Kenya. Koro kama pek nitie wan gi gimiluongo ni budget deficit ma hao bilion 900 ma iwacho ni bilion 200 gi wiye wadhi olo go wi oko. To bilion 600 gi wiye sirkal dhi olo omenda go piny kaendi, tiende domestic borrowing. Domestic borrowing tiende nango? Tiende ni an kana adwa dhi manyo pesa bank kako molo, to bank dhi kona ni oyo molo pesa nani adwa na mi sirkal mar Kenya nikech en odhi miya atamalo maber, to bende in kata de miya mang'eny to in ok an gadier ni biro chula. Omiyo kanye ma pod aneno ka pek nitie nikech watiyo go omenda mang'eny e chulo interest. Ineno kosom budget kanyo ni 1.3 trillion thothne dhi e chulo gowi interest kende, to gi chulo gimilo ni pes pension ma pension be tin kanyo. Yani thoth omenda wa dhi e chulo gowi. Budget line maduong' mogik gima Mbadi osomo ni en interest mar chulo gowi. Aparo ni kanye kama wainyore kaka jo Kenya nikech pesa michulo gowi ni en mana pesa mikao kuom nyango gotieno ko ng'iewo sabun, ko ng'iewo mkate e duka. So kanye maneno ka bet pek moro nitie mak mana ni nitiere kaka sirkal bende nyaka neni to ere kaka oginyo jopiny. Koro mane omiyo kamoro inyalo se sirkal ni kaendi to udwa dhi marach, lakini kama gitimo maber ni ok gimedo sigo malich ne japiny. Jopiny osebedo ka ywak kendo osebedo gi ywak ni piny Kenya nitiere kod hola mang'eny, yani gowi mathoth ma pod ok ochul. Pod eno kanyo ka piny owacho nitiere kod chenro mar biro holo omenda maromo shillings bilion 591.8 e pacho ka, mano local borrowing. Aeto gidhi manyo omenda maromo bilion 284 kowuok e pinje maoko. Ma ok dhi medo pek kaka jolony moseng'iyo gini, ok dhi medo pek ne jochulo osuru, kata bedo ni piny owacho ok omedo moko kuom osuru minyalo yang gi e sani. Ipani yore mag ma piny owacho nyalo biro tiyo godo mar mondo mi kata gidhi kawo hola ni to giduok piny osigo mantiere kwan omenda mosebedo chien kanyo kaka gope ma piny Kenya nego. Aparo ni chutho hola ok rach, mak mana ni en hola ina mane midhi kawo. King'iyo go Kenya duto te koriw en trilion 11 gi nukta madhi mana 5 kuro ohao kuro, to thothne kata nusne en hola ma pacho ka, modong' en hola mawuok oko. Nono hola mawuok oko ni iyudo ni nitiere gimiluongo ni bilateral lenders, nitiere multilateral lenders, kaeto nitiere bende commercial, tiende ni machalo Eurobond, en kikawe to beche ni malo mogik. Mar ariyo bilateral lenders bende miyowa gowi e bei mamalo, joma chalo kaka jo China, kata joma miyowa gowi e bei ma piny mogik gin multilateral lenders machalo World Bank gi IMF. Tiende ni ka ber to watem wakaw gowi mang'eny kuom jogo makaw atamalo matin e ushuru e pesa magimiyowa machalo kaka multilateral lenders, kato waduoko gowi mwadhi e commercial no mar piny kabisa. Nikech inyaparo chien kacha no wakaw Eurobond 2014 ndalo sirkal Uhuru no chule higa mar 2024, kama ne chule ne koro pek, interest ni malo, kato ne omenda mang'eny mane kiondko bende goyo jopiny ni to sirkal dhi golo pesa michulo ni kanye. Mane kuma nche dolo idho malo mochopo siling 160 kopim gi pesa mar Kenya. Omiyo nyaka sirkal neni hola tok rach to bed hola mane bei mapiny. Mana kaka pacho ka sirkal ka holo pesa higa mokalo gi higni 2 machien kacha ne en hola ma ka sirkal penjo nyango gotieno kata weg bank me Kenya ka to gikawo kata mana atamala 15%. Giko ne tiyo ni bank loso pesa, sirkal to jopiny to hinyore nikech weg bank neno ni gimiyo mana sirkal pesa ema dhi chulogi. Omiyo nyaka sirkal bende neni matine moholo pacho ka mondo mi weg bengi omiyo tieno go nyango pesa mondo mi gitim go ohala mondo an gi odhi nyime. But maduong' moloyo ma ok awinjo penjo gima bende ok ber e budget ka en ni wan gi gimiluongo ni pending bills kata gope ma sirkal mamalo nigo, ma moko kuomgi osetem kitemo mondo losi ahinya mag sekta mag ndara. Kata kamano nitie johala mang'eny ma pok ochul bilion madhi 500 gi wiye, ma jogi notimo ohala gi sirkal mamalo.
ere kaka jogi nyal kony kanyo ka winjo ko wuoye motegno kanyo onego beni omenda moro ket manyal koni ma endi ten mana mar chulo gowi mar serikal e gik mano kawi chien kachacha kamano omiyo aneno ka nitie mabeyo to nitie kuonde moko ma pod nyaka wagore pukse nitiere kaka onyalo timo maber but gima duong' moloyo en ni gimiluongo ni CBR rate kata kiwango ma Central Bank mar Kenya oketo mar hola makata ka gimiyo bank hola banks magwa gi hola tiketo en 9.75%. Iluongo ni CBR nche en 10 koro duogo 9.7 chien kata ncho idho nyaka kiama na paga dek duogo ne piny ka mi nyiso ni ka serikal koro holo pesa kuom banks ma pacho ka to ole e rate ma piny tiene ni 9.8% chien kata ncho holo 15-16%. Omiyo cost of servicing debt beto dok piny nikech wan gi gowi mang'eny to atamalo mwachulo kopim kode ok ng'eny ahinya nikech koro waretire machon kata wakawo manyien. Omiyo gima duong' moloyo ma bed aher ni waziri Mbadi owuoye en ni to kaka jo Kenya en ratil machal nade madwa pime gowi ma pacho ka gi gowi ma oko ahinya gowi ma oko ki nono gi gowi ma Kenya ka ma pacho ka nus gowi wa ni oko nus gowi ma pacho ka to king'iyo kaka ichulo gi gowi ma oko marom gi ma pacho ka ni wachulo mana gimoro ka ng'eny to bilion 200 gi wiye kata 300 to gowi ma pacho ka to wachulo karibu trilion 1 or bilion 800 kadhi kuro tiende ni 80% mar debt service ma pacho mar gowi mar 1.3 cha wuok e gowi ma olo pacho ka to iyudo ni 20% kata tamalo 20 ema wuok e gowi ma olo oko to kipimo gi ratil to gidwa rom tiende ni ki temi gwenyo gi matin wach ni aduok ma pacho ka piny matin to maybe ma oko cha ang'aw ma malo matin kama kana neno ni dola bo tegno mar dola ma minya bedo gi teko kata chir mar dhi olo omenda oko nikech ing'eyo ni dola ka oko bedo motegno maingo pes Kenya to ubedo gi kihondko moro ma gowi udhi malo nikech pek mar pesa wa odok piny. Aparo ni kanye kama koro dwaro mondo mi wabede gi pim kata ratil manyalo neno ni waketo ne domestic debt obed kata mana 40% to maoko obed 60 ang'eni en gi risk mare but ko bedo manage uchumi maber to kamoro nyalo duoko garama mar interest mamalo cha kata omenda go watere yore moko kata migepe moko makelo dongruok pacho ka kamano to budget gi pacha taneno ni ober. Piny owacho nitiere kod dwaro mar biro choko omenda maromo shillings trilion 3.3 e yor osuru matiende ma pesa ma gidwaro choko e pacho kaendi to kaka wang'eyo pile pile ok gisebedo ka gichopo iwacho ni kwan ma gidwaro nikech ma en gima gigeto choko ma shillings trilion 3.3 to bende giwacho kanyo ni ok gimedo osuru kuonde ma opogore. Gin okenge mag mpani gidhi tiyo godo makare mondo mi gichop godo omenda to poni ok ginyal chopo omenda maromo trilion 3.3 mano nyiso nang'o nikech ma en achiel kuom geto ma gidwaro e budget margi. Nitiere gik moko ariyo korka kaka idwa choko omenda ni pesa ma giwacho ni gidwa choko no ng'eny ma mondo mi choke nitie yore ariyo inyalo medo osuru ma ok gitimo to mar ariyo inyalo timo gimiluongo ni administrative reform tiende ni miyo Kenya Revenue Authority teko gi lokruok makare mamiyo nyalo solo osuru maber. Achiel kuom gima ne Migosi Mbadi temo wacho en ni gimiluongo ni privacy kata bedo ni nitiere gige gimoko mitimo gi bank mipando me kidwa ni sirikal ong'e itimo ohala mang'eny to kong'eyo ohandi mitimo koro ok ichul osuru tiende ni in kaka ja Kenya ohala itimo kendo iloso pesa to osuru monego mi sirikal ok ichiw. Mano nche sirikal neno ni kaber to mondo mi KRA teko mar neno bank account ni bank statement mari mondo mi ging'e ka bende ushuru miwacho no nego chul ka be iwacho makare. Mano dibed gima ber nikech otimore kuonde mamoko mak mana nitiere chike ma wacho ni nitiere weche ga mopondo kaka jo ohala mok dang'e ni dok dadwar ni onyango kata otieno ng'e ere kaka mano inyal geng'. Omiyo komi KRA teko donge teko no ginyalo tiyo go yo marach magi keth nago ohanda magi kuonde ma to chako wuoke. Mar ariyo
nitiere pinje mosetimo reform aina makoro ke Migosi Mbadi ne wachogi. Kidhi piny mar South Africa, owacho ni South Africa choko atamalo 25 mar GDP margi, mano gichoko kaka ushuru. Kenya kae ineno wach ni wachoko atamalo 17. Ka wanyalo yiene KRA mondo tim nonro ni, tibiro yudo ka wabiro choko ushuru mang'eny. Mane adieri maduk. Nikech dhano ok ohero seche moko wacho adieri e yore gi mag ohala mondo mi gichul ushuru makare. Kata mana mae kanisa mondo mi dhano ogol ni tithe moriere, iyudo ka tek. Koro ka mar Nyasaye matek ne dhano, mar sirkal to dibed mayot. To gik ma miyo magi bende timre kamoro en nikech dhano onge gi yie ni sirkal dhi tiyo gomenda gi yo makare. So sirkal be nyaka ti gomenda yo makare maonge kaka gitiyo gi pesa yo marach mamiyo go chuny dhano makoni to pesa midwa golo kuom ani tan dhi neno kidhi tiyo kode marach. So nitiere lokruok ma nyaka bedi mondo mi sirkal ochoko osuru no. Nyalo chokore. Ranyisi en ni gintie gimoro ni appropriation in aid. Chien kacha nchi choke matin kabisa. To nyaka ne wach ni pesa duto tete ma sirkal donje agula achiel kae to koke kae osuru ne yudo ka appropriation in aid odhi malo kabisa. Dwe mokalo niche KRA nokelo nwa chik moro chien kacha iluongo ni special table. Yani en mesa moro ma ka sirkal KRA paro ni nitiere kaka mibadhi moro nitie kaka iloso ripodi mag VAT ma ok ni kare kata ikelo gimoro ni ng'ano gimoro ni ng'iewo ir ng'ano ng'ama ng'iewo ir no to kimanyo to ok yudi iluongo ni missing trader. Ne gikelo gini ma kata obedo ni ok okelo chik maber to nomiyo e dweche 2 mokalo gi VAT mane timo marach ne nueng'o mare odhi malo kata malo 35. Mano nyiso ni nitiere reform ka mako keti pesa moko lale kore ka donjo fuke jomoko. Ere kaka inyal ket chik makare mondo mi fuoge gi udin mondo sirkal ochok pesa mang'eny ma ok omedo ushuru nyalore. To mondo mi mano timre 3.3 trillion nyalore to bro dwaro administrative reform kendo bro dwaro ni KRA omi teko mar yudo kaka ginyalo solo ushuru ni but nyaka gichoke yo makare ma gitiyo gi information kata weche mag yudo yo marach nikech sani ka KRA dwa nono bank account ni tidwa ni gidhi ir court mondo mi do mondo mi omigi ratiro mondo mi gitim nono kamoro yuayo gi kendo miyo weche mag solo ushuru bedo matek ahinya ne joma ging'eyo ni joge to chal ni badhore ne chula achiel 2 3. To nitiere be technology manyasani ma ka gimedo bende tiyogo to gibiro menyo gik mang'eny motenre kata mana kaka wachoko gimiluongo ni rental income. Omiyo nitiere gik moko matindo tindo ma ka girieyo man gi geno ni Commissioner General mar Kenya Revenue Authority ka oluwo yore gi opogore gi medo ushuru ginyalo yudo 3.3 trillion. Mak mana ni ok en gima yot nyaka luwe gi lokruok e pend chike moko matindo tindo ahinya miluongo ni Tax Procedures Act nyaka lok 1 2 3 mondo migi teko moko. Nitiere bende chike moko mane miyo sirkal kao pesa magi choko omenda kendo gichako puko ne jopiny ne weg ohala bilion 200 gi wiye gi gimiluongo ni tax expense. Tax expense ma Kenya ka ni malo moingo pinje moluoro wagi te mago inyal din andamor ni gidino moko kuomgi kuom paro mane gikelo mar gimoro ni igolo kembe igolo gimiluongo ni zero rating tiketo exempt. Mak mana ni ya nyaka nyis sirkal ni samo timo mano bech gik moko ma ugolo kagi nyalo idho malo. Mak gima bende adwa nyiso jopiny en ni weg kembe ma nie kategori mag mwandu ma igolo zero rating titere exempt bende okosebedo bende joma beyo kata sani giywak ni zero rating no dhinyo gi sama ogol exempt to ket zero rating ni ma ginyalo ywayo pesa gi maduogo e VAT mane ging'iepo ok gidhir ne weg piny pesa benefit ni by duoko bech gik moko piny. Iyudo ni gechego mago gin gi soya. Koro seche moko sirkal neno ni koda kete exempt koda kete zero rated pesa ni benefit ok dhi ne ja piny ma en consumer ni beyo duoko piny to wan be kaka sirkal koro bedo mapek ne wan nikech chuno wa ni nyaka koro waduok negi VAT mane ging'iepogo to gito gimi jopiny bei mapiny. Mane kama koro nyaka bende johala kata Kenya Association of Manufacturers bende nyaka gore puksen ito ere kaka ginyalo tiyo gi sirkal e maber mondo mi sama nitie lokruok makare to gimbe gidhire ne jopiny. Wang'eyo gara nyisi en mafuta chon iwinjo kaka wach ni mafuta ka bech odhi malo chieng' ne moidhe malo
To sama beche odok piny to ni ok ran gi stock. Nyaka us stock amane an. Mane kaka bende johala be timore ka. Erokamano FCPS beno molo kuom yudo thuolo malo sokodwa kendo miyowa maling'ling kotere kod budget kendo kolo iye ne jopiny. An geno ni koro nyakwaro Mgajwang' kamoro amora ma intiere iwinjo kaka en kotere kod weche mag budget. Piny owacho ntiere kod ting' mar biro choko omenda maromo shillings trillion 3.3 e pacho kaendi pod gintiere kod hola mar omenda mane gikaw maromo bilion 591.8 e pacho kaendi bilion 284 kowuok e pinje maoko. Piny owacho ntiere kod ting' machopo magi duto mondo budget mosomo odiochieng' ma kawuono obed makare. Kapod wantiere weche go ni paro mopogore medo mienje wi budget mar komenda mar higa ma 2025 2026 ma osomo odhiambo ma kawuono kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Ka koro kinde ma jopiny moko nyiso mor kod budget ma kamano, moko kon nitie sectors moko kaka somo, thieth, ohala, pur kod arita mano winjore kete maino. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Nyiri machuok tok jatend migawo mar omenda John Mbadi somo budget mar ikomenda ma 2025-26. Jopiny e kaunti ma Kisumu koro nyiso pogruok e paro e sama moko omor, moko to nyiso sin kaluwore gi omenda ma oketne sectors kaka mar somo, thieth, pur kod arita kwe magikoni tin owinjore omedi. Ong'enwa gik mang'eny mokwongo ni yor somo kachiel kod yore mag pur gi weche mag arita. Ku yore somo be medie pesa moro bende matin mondo mi kik jopuonjwa gichandre. Gine ma gigolowa piny to giketowa nyaka malo. Rieko gi health gi chal. Ka health Kenya tuo to onge gik madhi maber nikech matin ma in godo ni itere e tuo te. Education owinjo med pesa mondo mi kako de piny ni obiye malo matin. E kinde no bende kopogore kod yuago wach duoko piny bech mauta, gitelo ni kapok Senate kod jatend piny ogo kogno e budget no, Mbadi owinjore one kaka nyalo loso yor wach osuru mabiro dio johala. Transport bende oregulate nwa fuel bende odok piny, kech sama fuel odok piny management mar ngima bende duogo piny. Kora kwayo ni kanyo bende gidhi ging'i, but moloyo jo Kenya duto te akwayo kumoro amora mantie wa support ru gimo waseyudo no. Konchiel en mor to konchiel en kuyo. Johala midwan mondo fund budget ni to johala emiinyo kabisa kendo ma budget ni dhi dio kabisa. Nikech konchiel ginyiso waneno budget maber, lakini kwa ng'iyo yore magiketo mag choko osuru pod gin yore go ma dhi medo hinyo johala. Ng'iye kaka inyalo timo lokruok e yore mopogore opogore budget no. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, oganda mawuok e kar chung' od bura ma Suba South kawuono ne obedo gi mor gi ilo bang' wuodgi ma en jatend migawo mar omenda John Mbadi somo budget e tielo mare mokwongo. Yango ne nyaka ne Mbadi donje migawo mar omenda, ochumi mar Kenya dhi maber kendo gin kod geno ni obrorie ochumi mar piny mondo jo Kenya oyud fuong'ruok. Kuma nogolo wae nyaka kumogike olosonwa budget maber. Olosonwa budget maber nikech kiwinje kako osome omulo kona ka kona kendo owuotho kokawo pach japiny. Kawo pach japiny miyo japiny bedo gi yie e budget molosi. Measures moketo kata okenge moketo machalo kaka keto electronic procurement dhi miyo gik machalo mibadhi mang'eny mosebet katimore e sirkal bedo morumo, miyo value for money dhi yudore. Kaka wajo mamine mapiny ka, wayudhe mapiny ka, yudhewa mapiny ka, jo apiko wa oparo. Dongo paro nyithindwa te nyaka wan mine maswekragi, oparo wa e budget. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Kawere gi weche mag budget, jatend piny Kenya William Ruto kwayo riwruog joyal buche mondo oket maino tiyo gi lony mag mbui manyasani kedo kod timbe njore. Ruto mane loso Mombasa koni na yanga ni jonjore bende sani tiyo gi lony makamage tayo chendo magi moting'o nyaka kuo mag omenda. Koni piny Kenya na achiel kuom pinje ma jonjore osebedo ka geto. Thoth gi gin mago mang'ado kiewo kowuok e pinje maoko makelo mwandu moko puodhi, yedhe mamero ji kaachiel kod mago mathidho omenda yo moko winjore. Sechego gai ma jomin buche Renson Igonga ne okoni geno margi ni romono mane okelo kanyakla jogo manie sekta mar doho kowuok e pinje mopogore opogore biro nyuolo lemo koketi e tim moko kuom winjruoge mane gitimo matiyo kanyakla. Encourage prosecutors, the directors of public prosecution in our Commonwealth, to leverage on technology and to see how we can better use technology, especially when we are tackling crimes that go beyond physical borders. Some of those crimes are committed with the support of technology. And it therefore makes sense for us to leverage on technology to deal with the challenges that today face our nations. No single jurisdiction, however robust its legal framework or sophisticated its intelligence, can effectively combat these threats alone. Our collective strength lies in our ability to forge robust, agile, and enduring partnerships. A belief in fairness and ensuring fairness not just to the prosecution but also to the defence, to the victims, and a belief that it is our responsibility to deliver justice. Gikone piny Kenya yudo yedhe mag chanjo maromo dos milion 3 mag BCG, kod dos milion 3.2 mag chanjo mar polio. Jatend migawo mar thieth Aden Duale ogolo geche ma bende chwalo gi e counties mopogore opogore pacho ka kwayo jonyuol kod jochiw arita ne nyithindo mondo chop nyithindo mapok oyudo chanjo gi kuonde thieth mapiyo mondo giyud chanjo e kinde mowinjore. Cynthia Onyango ni kod ler. Gikone lero neno e mudho manyocha okwako chiwo mar chanjo mag nyithindo, ahinya to mag BCG kaachiel kod mar polio masani koro yudore pachoka, kendo igeno chopo kuonde pok duto mag gwenge e giko jumani. E tieloni, piny Kenya oyudo chanjo mar kido mar BCG maromo dos milion 3 kaachiel kod chanjo mar polio maromo dos milion 3.2. That families can now visit their nearest health facilities to catch up on any missed vaccination. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. This is a major boost to our national immunization efforts. Jatend migawo mar thieth Aden Duale kinde chiwo ote makamane jopiny bende oyango ni piny Kenya rango machiegni midhiero mar chanjo e chenro mar pok e piny mangima, kendo singo ni sirikand piny Kenya temo kar nyalo mare mar neno ni onge nyathi moro amora mabiro rem yudo chanjo pachoka. We are currently monitoring an emerging issue, a global shortage of Rotavac frozen vaccine, a vital vaccine that protects against diarrhea caused by rotavirus, which is expected to impact supply from the second quarter of 2025 into 2026. And we are preparing a technical guidance to help healthcare workers manage the situation while we continue to offer the best care possible. Duale okwayo tend counties, jotend migepe mag counties kaachiel kod jochiw thieth mondo bed moikore ne yudo chanjo gi kendo ne ni gichopo ne osiptende e kinde mowinjore. I am calling upon all our county governments through the Council of Governors and their county executive committee members for health to give priority in the collection of these vaccines from our regional depots and ensure that distribution to health facilities, especially those in remote and undeserved areas, are facilitated. We have already activated our logistics network to ensure these vaccines reach our 8 regional vaccine stores by the end of this week. Jonyuol kaachiel kod jochiw arita mag nyithindo bende okwa mondo obed akicha kendo chiw lipot moro amora motudore kod nok mar yedhe mag chanjo e kuonde thieth ka gigo lipot ne rem makamago, ka bende okwa jonyuol mondo ne ni nyithindo duto yudo chanjo e kinde mowinjore.
To all our parents and guardians, I strongly urge you to take your children to the nearest health facility for any missed or upcoming vaccination. All our parents and guardians to remain always vigilant and to be the first line of public health reporting. If you notice any vaccine stockouts, service delays, and challenges at your local facility, please report them immediately to your health authorities. I want to urge the community health promoters to go all out and get the mothers, the caregivers, so that they can take their children for vaccination to ensure that we save lives. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Weche mag ohala piny owacho e kaunti ma Siaya chiwo nyithi gwen mane giromo shillings milion 4 ne jopith e ward ma East Ugenya kaka yo mabero chenro mag pith e gwengego. Jatend migawo mapur e kaunti no Sylvester Kokoth oyango ni jopur 400 oyudo nyithi gwen 10,000 kendo migi puonj ma ndalo 2 ewi rito gwen go mane onegi dongo e yo mowinjore. Jatelo no ne oten gi jatelo maduong' e migawo mapur Elizabeth Adongo kod MCA ma East Ugenya Frederick Omoro mane ogolo kwayo ne migawo mapur mondo ochiw puonj ne jopur e wi pith kod chiwo chiemo e yo mowinjore. We did allocate about 4 million Kenya shillings towards this for procurement of 10,000 chicks. With these 10,000 chicks, assuming that we want to offload them or to sell them after 5 or 6 months, then by December, from the investments we are putting out today, we'll be able to bring back about 10 million Kenya shillings. Poultry is a key value chain. Siaya has about only 1.2 million birds, and the reason why this number is still low and why this project is critical is because we lose a lot of birds because of poor, animal management practices, and also because of pests and diseases. So by having given them this support, we know that it will help support the value chain. I would also want to urge through the County Department of Agriculture that I would now want to see a scenario where the extension officers will now be roaming around visiting these groups, enlightening the groups over poultry farming and other impediments that would come thereof. Nimefurahia sana jinsi MCA wetu ametupea kuku. Tena ni jambo la busara sana ambapo nafikiri hiyo kuku itabadilisha maisha ya members wetu. Yakora mogitoku weche mag ohala okawo yueyo kata kamano waduogo kod weche mag tuke kik idhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Tugo ma final mar FKF Cup ma wakeni ochor nyime tugo monego tugi kod ni tok timbe ariyo mabiro tuge final. Kibra FC kod Viga FC yango ni mokum jotugo mag yonge kodgi kendo biro tugo ne Harambee Starlets e tuke mag Sekafa machakore piny Tanzania. Jotugo ang'wen mag Kibra FC biro bedo kod team mar Starlets seche ma jotugo adek ma Viga bende ogwele timno. Duol matayo adhula FKF biro yango tarik manyien mibiro bago e final. Migao matuke yudo pok mar omenda maromo shillings bilion 29.7 pok mar omenda mosom ko jatend migao mar omenda John Mbadi. Omenda go migao no mar dak makedo kod ile mamedo jotugo teko oyudo pok maduong' kaachiel kod apisi mar registrar ma weche tuke machano chwalo chenro mag yor mbui. Bende kuonde gero talanta Montesini Sports Academies 35 yudo pok mar omenda maromo shillings bilion 55 moro ka moro mabiro neno ni otiek gi e counties 35 mosechaki chenro mag gedo magi e komenda ni. I have proposed an allocation of 29.7 billion to support sports, culture and recreation as well as tourism. This proposed allocation includes 13.5 billion for the Sports, Arts and Social Development Fund, 2.3 billion to establish an automation and digitization system for the sports registrar, 241 million for the Anti-Doping Agency of Kenya, to make Kenya remain competitive in the athletics and other sports. 402 million for Sports Kenya, 245 million for the Kenya Academy of Sports, 8.2 billion for the Tourism Fund, and 4.8 billion for Tourism Promotion Fund. Celestine Biwot jaloch mamidila ma bronze ng'we mag Chepsaita Marathon jaloch mare mokwongo ng'we mita 3,000 e chikruok pi. Kidieny ma joma mine piem mag jolweny modonjo odiechieng' mar ariyo e paw tuke ma Ulinzi.